kod mamoko. Wadani mondo wadhi nyaka kaunti ma Mombasa. Jafwambo marwa Eric Owenga osebedo kaluwo chenro ni kuom thuolo mar seche buora ma ok anyal go kwan gi sani. Kata kamano nyalo bedo ndalo ariyo adek kama ka Owenga go tache gwenge mag Mombasa. Owenga aneno ka koro ni to ng'ei kanyo chenro nitie madhi e nyime. Inyalo mana lero nyikora Moga Jwang' chakre ukinyi nyaka koro sani gin ang'o gini motimore? Chenro madhi nyime kuma antie ni en changamwe mano kar tombulu ma iluongo ni chani. Magie sani gima dhi nyime en ni apisas mag IBC kaachiel kod joneno kaachiel kod obila mane timo rito wach mar ombulu ni koro gineno kendo gitelo ni chenro mar kwano ombulu achiel kachiel ma dhi nyime kendo gima ng'eyo ni kaunti Mombasa ka gie sani kuonde luto ombulu te maromo 1,41 mane iluto ombulu kawuono sani mane gima dhi nyime gie sani tok chenro no lor ayanga sa 11:05 kama kalure kod ni oganda moko mane obiro to thuolo ng'ado mane ni lain emano yen go luto ombulu nyaka sa 11:05 kanyo ae bang'e koro ne giloro chenro no ba giloro do udi kata kuonde mane iluto ombulu koro gichako kweno ayanga. Magi matimore sani en ni duoko ma wiye kata mideno gi ngere kaka provisional result ema koro sani wuok sani ma igolo ka ma iketo e form mag 37A ma presiding officers manoteno ni yiero gi stesende duto maromo 1,041 timo gie sani. Ng'eni kuma antie ni e kar ochungro ma changamwe kalore kod IBC joluto ombulu ma ne ondikre ka gin mago maromo 3,561 mane igeno ni nonego bed ni chopo odiochieng' ma kawuono mar luto ombulu e seche makoro kaunti ma Mombasa ne manyo gavana margi mar ariyo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kochare gokinyi nyaka tiek chenro ni sa 11 but gima neno en ni jopiny okok mang'eny kaka ni paro samoro ndi giwuok kalure ni enena lema achiel kende ema ni go nombulu dhano ne biro kidam kuonde moko kane bende dhano ng'eny kido na ka ji nitie joma nyalo romo kata 4 e lain ma bang'e kanyo to ne gitieko to giwuok ka koro gima ng'eyo ni chenro ni osetieki kendo nayudo thuolo mar twak kod apisa mochung' ne weche mag yiero e kaunti Mombasa kata county returning officer mano Mikae Swalha Yusuf mowacho ni chenro rumo makare kata kodok ne tie weche moko matin mane wuok kuom josiasa mane temo ng'iyo kaka chenro ne dhi to koka kore kaka apisa mochung' ni weche mag yiero gi yiero dhi makare kendo tiek malong'o. Koro bat gima ng'eyo ni en kowuok ka kuma wantie gie sani mana kaka kuonde chung' odura mamoko 6 ma kaunti ma Mombasa ka wenge duto koro bro ng'iyo kuma ibro timie nonro makende kata nono kata yango duoko mabro wuok e sub counties ma Mombasa ka ibro tim kar luto ombulu kata headquarters ma county ka mano Kenya School of Government man sub county ma Mvita mano chugo ma Mombasa ema wange duto bro ng'iyo kochakre godhiambo saa 2 saa 3 nyaka koro chop sama koro returning officer ma county ni mano Swalha Yusuf biro lando ng'awa kuom ji 7 mane laro kom governor ma Mombasa ka mabiro bedo governor mar ariyo mabiro kawo kar governor masani mano Migosi Hassan Joho. Koro gima ng'eyo en ni chenro no tiek yo makare ok obedo koko ahinya kaka ni paro kata kodoko ne tie ywaruok makagi kama tin ahinya to kuonde kaka Nyali mane ywaruok nitie matin to ng'enyne orumo kod kwe mang'eny e bati. Erokamano ahinya Eric Owenga kuom miyowa lipot machalo kod mano kowuok e gwenge mag Mombasa kendo geno marwa ni pod sama kweno ni dhi nyime pod ibiro medo luwonwa weche ma timore e kaunti ma Mombasa motenore gi yiero ma otimo odiochieng' ma kawuono Owenga. Nyakora mogi mano jafwambo marwa Eric Owenga ka medo miyowa matut ahinya kotenore gi gigo ma osebedo ka dhi nyime kaunti ma Mombasa ma bende otime yiero adundo odiochieng' ma kawuono. En thuolo ma